Waramoga Juang en Jodak e kar thidhna Yala orwako gimor mokalo wach mar duogo mar kambi mar Dominion Farms Limited e kar thidhna no. Kambino ma en mar jago moro mawuok e pinje jorochere. Wuon kambino manyinge Borges ne olando chenro ma bende en godo mar duogo dhi nyime kod tich e kar thidhna no Yala, wach moduoko geno mokalo ne jodak e alwora no. Jafwamb mar County ma Siaya Jamolo giler mathoth e wachni. Amor ka winjo ni Calvin duogo. Diga machien mane Calvin ne nitie. Calvin nokelonwa yadh thuol. Ma onge ng'at mane tho ni thuol okayo. Calvin nokonyo nyaka mine mane tiye i farm ka. Negi wayudo nyaka kaka nyithindwa dhi sikul, nyithindo rwakore, koro amor ka Calvin obiro. Adiera makende, Calvin Bajas ka ne nitie gweng' kae niko. Ni waneno kata dalili mantie gweng' kae ne nitie lokruok mabor kabisa kwa ng'iyo kod sani. Mago jopiny e gwenge ma Kadenge kama otodo ma Yala nitie ka gin gi mor mokalo koluwore gi milome manyo gi winjo ni jaket mwandu ma wuon kambi Dominion Calvin Bajas duogo chako tich kendo e thidhia ma Yala kuno ka Patrice Jonyo kod Ben Owino oywak ni gisebedo ka gichandore makalo nyaka ne jaket mwandu no wuogi higni 5 mokalo. Calvin nyaka ka onge gimora mora mwaseneno maber kendo chandruok mwasebet kwa neno. Nyaka Calvin aka kata tich mane Calvin konyo go kijande neno chung. Kijande wa koro wuotha miyo moko donjo kata turo utiji. Koro Calvin kanyalo biro amor matek. An amor mar duogo Kevin Calvin Bajas. Gimomiyo amor nikech kanen ka mchele ne koloso ne wanyieo bei mayot. Kuom mano koro gin gi geno ni duogo mar jaket mwandu no dhi chako loko ngimagi kendo. Koro wan wamor koduon nikech koduon to dhi create nwa tije mang'eny ma jopiny dhi yudo tich. Calvin Bajas emanong'e ritonwa dikes. Ma kobiro to wan gi geno nodhi timonwa maintenance maber ma pi ok nyal chandowa kaka chandowaga. Calvin oduogo wapar ni wanyalo yudo ngima mane machon chande. Kone wapar mondo wadware mondo obi oduoknwa piny nikech piny koro kethre wayak nyal dhi skul piny rach kech kayo ji dhano thagre left and right. Magi giwacho ka Francis Amolo kod Jojo Nyango opuoyo gavana ma Siaya James Orengo kuom yawo thuolo ne joket mwandu mak mana ni gikwayo josiasa mondo mi koro kik tunge kendo kaka ne otimore thuolo mokalo chande. Wan Siaya County nyocha wan county ma wan na gimora mora mane ne wanyalo golo mwabe wausi county moro onge. Lakini kaluwore kod effort mar gavana wan kod Siriwo Rice Mill to kendo duogo mar Calvin en pak maduong' kabisa nikech wan sure no wadhi bedo kod kambi mar niang' to mchele bende dhi medre. Akwayo ni josiasa ma jothurwa kik wago siasa moro mar riembo jaket mwandu. Wakel jaket mwandu Siaya kae mondo mi wati maber nyithiwa onwang' chiemo moindewa onwang' kuonde matime ohala mondo Siaya County bo onwang'e osuru kuom jaket mwandu. Migosi Bajas nyolando ne ochano duogo kendo chako tich ayanga e thidhia ma Yala kuno. The local people have been trying to get me back here forever. So, I will start the rebuilding process again. Everything we did before will be back. Everything's coming back. Ne Radio Ramogi e County ma Siaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge.